yalo buche manye dhi nyime kanyo okwayo ni mondo miye chiemo makare e rumand kowacho ni ool gi chama Lord Kabich gi kuon pile ka pile. Hodgson Enoch Jedida nodonjne kod keth mar bedo pacho ka ataro mar chik kendo nomiyo ji nyiero ei doho ma Milimani kowacho ni Kabich gi kuon ok owinjore kod dende kendo jang'ad bura onego gol chik mondo miyo miye chiemo maber kendo moromo yieng'e. Jang'ad bura kata kamano nodagi ka jiwe ni mondo miyo orom kod chiemo mimiye. Jedida kata kamano tamre ketho kowacho ni apisa mochung' ne joma dongo e pachoka joma donjo e pachoka nokawo bok mage mag wuoth kendo mone oro kwayo mar medo bedo mare e pachoka. Achich no ibiro med dino ne rumand ma industrial area korito ng'eto mar doho. I should be given ugali and somebody pushes a box of cabbage somewhere, and you're saying all of that should happen? No, I don't think so. I need food. I need water. I need, if you're holding me in Kenya, I need those things. There is food where you're good.